Machiegni kendo en fuong'ruok ne maheo grube 10 mag rowere kod wakeini manie sekta ma Juakali kaunti ma Siaya bang' jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi komakore kod bad migao motisi ni Micro and Small Enterprise Authority (MSEA) chako chenro mar goyo gi jek kamiyogi mwandu kod masinde mopogore kaka yo mar jologi e tijegi. Kanoloso e sach nyasi mar sidho ayanga chenrono manokelo kanyakla grube ma 10 e kachung' od bura ma Ugunja kod Lego Usonga, Atandi nokwayo jotelo ma Kaluo mondo oti kod thuolo masani ma chwalo dongruok ne jopiny e bwo sirkal mar Manywanda, wach manosir gi jalup County Commissioner ma Siaya Robert Ngetich mokwedo rowere mitiyo godo e marach e njao rombe mag siasa. Gie kindeno moko kuom jogo manoyudo sir makamano bende opwoyo okang' makamano magiwacho ni biro konyogi kendo ketogi modich. I said this is a program that's supposed to cover the entire county. So today we started with the team from Ugunja constituency and Lego Usonga constituency. Okni miyo koro jo youth oyud gima nyalo timo nikech wasero ni sani kaka koro wadonje e seche mag siasa ka gionge gima ginyalo timo to koro kethruok e mang'eny gig ji nyalo kethore to ma mana chakruok. Miwa draya mok wanyal nyiewo draya minyiewo 20,000 gi wiye, ikelonwa UV minyiewo 5,000 gi wiye, ikelonwa foot spa minyiewo 5,000 gi wiye. Wagoero kamano nimach koro imiwa kwer mar puro, wadwa puro nyaka chieng' moloyo kimiwa 500 wadhi nyiewo rech pesa rumo kamano. But tunaomba kama itawezekana tuongezewe zingine juu tuko wengi, tuko na watu wengi pia tunataka tuzidi ku expand your business yetu. This idea of political goonism must stop. And it has to start from here. Let Mheshimiwa have his also time to engage and interact freely. So when you hold our elected leaders at ransom, how will they attend to the electorate? Apisa mag okwach kich